Dhie pap timbe aboro mawuok e imbo mar piny Kenya biro rakore finals mag chapa dimba mitugo gi kodirani. Tugo mag yawuoyi kod nyiri biro bago Jumapil kod Ngese alap ma Buhungu kod Kakamega. Katuege ochopo e finals bang' timbe 441 ne chako piem e kor gwenge counties ma Vihiga, Bungoma, Busia kod Kakamega. Joloch tugo e kidieny ma yawuoyi kod nyiri biro tero dala silings 250, namba 2 150. Kipa maber biro do silings 10,000 kidieny go ka jogo mabende logonde mathoth 10,000. Joloch biro donje finals mag Kenya mangima biro tugo e boma ma Nairobi e chak higa manyien.